Ogai mar ODM Raila Odinga kwayo oganda mondo mi okete e lamo mondo oyud loch e laro kom mar jakom komisona mar riwruok pinje Afrika AUC, kowacho ni ajenda mare maduong' mar manyo komno en tieko wach mar pinje Afrika keto geno gi kuom pinje maloka. Nowuoyo e kinde mane obedo gi romo gi oganda maya e dhot ma oyae Masakwa modak South Nyanza. Romo manobagi e dala wuon gi mosenindo Jaramogi Oginga Odinga mantie Kang'o e sub-county ma Bondo, kama nowacho ni pinje Afrika ni kod nyalo mar tayo chenro gi giwegi ka ok odonjruok gi pinje maoko. Nyasi no yuore gi governors kod jood bura duto manyo onyiso sir margi ne Odinga, ka giwacho ni duond bura mar ODM biro telde gi Raila Odinga. And that Africa can do better. I have seen, African leaders moving around. You see, like I've just come from FOCAC, China, Africa, where over 40 African heads of state were. And I was saying, why should African leaders go to China? Chinese who should be coming to Africa. So this is one of the things that they want to reverse. It should not be reversed, Africa, America, not America, Africa. Not India, Africa. Africa has been undermined, Africa has been exploited, but we don't want to continue to be whining. You're all wishing me well and praying for me. And we wish you well, Baba. Baba, tutatembea na wewe, tunazunguka na wewe. Baba hatafuti kazi ya AU. Unajua kuna watu wanatafuta kazi for employment. Baba hahitaji kazi. Nataka mnipatie ruhusa. Baba akienda kwa capital lingine on the continent of Africa, awe na governor wa capital ya Kenya. Sindi sawa? We all pray for you to get to the AU seat. We believe that you will be seated there as the ODM party leader. ODM emadhi bede komar AUC. Baba katoka umana rusa matina anto wiyo kuil gimano. In ka wiyo wil gimano okuwachni. Donge mano wachni. Baba katika rusa ine jakom kendo party leader. Rusa oyiene ji te iluongo ni sabbatical leave. Nyaka chieng' moro ine miwachi ni in koro itimo kaka idwa timo no. An dang' ok awachi.